Wacho kanyo ni Azimio igeno ni Azimio nyalo bedo kama odiochieng' ma kawuono. Gin mage? Mokwongo ago erokamano kuom chopo kae. Kwawuoye e weche mag omenda nikech sani Kenya kuma wachope wan kuma tek. To kwang'iyo sana pesa onge. Jopiny neno matek, jopiny chandore mondo giyud kaka ginyalo konyore nikech kata king'iyo mondo mi iyud chiemo michamo kata odiochieng' ma kawuono en shida. Koro wasebedo gi chik mar omenda ma serikal oseketo gidhi ng'iyo giketo yore kaka gidhi keto gidhi solo pesa mondo gitim godo projects mag, ma ne jo Kenya kaka dwarore. To gini king'iye matut nitie kaka be ohinyo oganda ma gima Azimio timo kawuono romo ma gin godo nikech chik mar Kenya the Constitution 2010 oyienwa nikech supreme power nomi sovereign power nomi japiny to japiny nyalo exercise go through elected leaders ma was, mane wasetimo mane wa election mwayiero members of parliament that is National Assembly and the county assembly representatives. Koro kaka nayudo kanya madam wacho kane wadonjo kae seche ma chikni noter e assembly, National Assembly mondo jogi odebate mondo gibed gi paro achiel nonego bed ni representatives wagi man wayierogi nikech ng'ata ok wanyal dhi e bunge wate emomiyo chik omiyowa thuolo mondo wayier jogo madhi wuoyo e juwa ka gin e National Assembly mondo gi discuss. Mar ariyo nitie picketing ma be oyie ma inyalo kelgo weche mag ng'anyo king'iyo article 37 mar constitution ma kopo ni gik moko ineno ka ok dhi maber unyalo ndiko dini unya petition national government or any other body ka ok otim gimoro modhi kare. To king'iyo chik mar omenda ng'e ni kata ka idwa dhi tuombe e dero nyaka i make sure kwanza ni cham nitiere e dero korka inyalo dhi tuombo. Ok inyal ting'o odheru kata tonga tichimo go dero ni idhi tuombo To onge gimoro. To onge gimoro. Koro nyaka ikuong iik puodho ma ikom ma iket mbolea ma cham chiegi mika mitere e dero. Koro kiseketero cham e dero koro inyalo dhi gatonga kitimori nade mondo itimri nade idhi ike. Erokamano ahinya. Adwa ni mak parono gi kanyo ka ang' wadhi nyime kod twak. Ong'e ni wadong' gi dakika 5 kanyo to wakawo yweyo mokwongo mondo ang' warang ane ni jopiny to bende wacho nade okinyi ma kawuono. Otieno Juonyo machiegni. Odiochieng' ma kawuono mana.